Jodolo mag kanisa Kopere koni kaluwore gi wach mangima masani ong'awre ne oganda mathoth e pachoka. Piny owacho onego ng'ad oko moko kuom osuru mijuogo e chiemo kaachiel kod mauta mar duoko chien garama. Jodolo go mane loso Mombasa ne bende okoni jopiny kaachiel kod jotelo makwedo sirkal ni kod ratiro mar keto tesre tend Kenya kwanza mar neno ni gichopo singo mane gichiwo ne jo Kenya. Jafwambo marwa Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Tend kanisa Kopere ne obagoro Mombasa mane okelo kanyakla bishops mawuok e counties duto mapachoka. E romono, achiel kuom twak mane gibedo godo en wach ngima masani ong'awre kendo weyo oganda mathoth ka chunygi gudo omiyo gikoni kaber to piny owacho onego wit kuchande moko kuom osuru mijuogo jopiny. We call on the parliament to look into the taxation regime and consider practical fiscal policies like zero rating some of these basic and essential food items. This will lead to the reduction in the prices of basic food items and petroleum products whose rise has direct effect on the cost of living. To etwak masani otedore e wi wach lony mar somo manyasani midendo ni CBC mamoko kuom jonyuol siro kama moko to kwedo, jodolo go ne okwayo jopiny mondo mi jowuog oko mar chiwo pachgi ne kamati moyiedhi e wi wachno kapok okadhe kata ojwang'e. As Catholic Church wish to make every effort to ensure that the outcome of the consultations will guarantee that our education system is value-based and helps our children to be God-fearing. Therefore, we encourage you all Kenyans to take advantage of the ongoing process of reviewing the competence-based curriculum by coming out to give constructive views. We need to address some of our chronic ills and as a nation, especially corruption and insecurity in the North Rift region, which we hope the government will tackle in a systematic way as matters of priority. Wach lokruok mar kor lwasi masani timore e pachoka gikoni en kaluwore gi moko kuom gigo ma jopiny timo magin kaachiel kod ng'ado yiende aoyaye. Our leaders should be deliberate in the war against use of plastics, which lead to degradation of the environment, pollution of our rivers, and charcoal burning, which results in the destruction of trees. We, on our part, must commit to planting and growing trees and caring for our environment. Okange mag rakore gi midhieche masane nitiere gikoni kidek mana timore ka jotelo biro chopo singo mane gichiwo ne jopiny kapok gidonjo e apise masani gintiere. We also call upon the parties in the opposition to play their rightful role and keep the government in check in service delivery and ensuring it fulfills the promises it made to Kenyans. Jodolo mar kanisa Kopere koro kwayo jotelo manie riwruog Azimio la Umoja kata opposition mondo mi koro oket tend Kenya kwanza tesre mar neno ni singo manyicha gichiwo ne jopiny chopo e wang'e. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.